Wamedo manaruaki kidiengno endo marario mar mbakdalo kabine doche makauno ni endi waloso ewi duond yawuot onagi mana kadhi koda twak wa makauno ni endi mamene ni wasechwalo ni kata sane nyakwaramoga Wanga be ochuno ni ngato dhi e school kibede jamoko kauno ni endi wantie koda jalony weche goeko mag somo mabende watude godo achiel kachiela leronwa ni somo en gima ber koso somo en gima bochuno ni ngato som eka bede jameo mana kaka ing'eyo mwalimu teacher en ngama lich moworo machigne nya mwalimu teacher erokamano ibo chako gilero nwa machuok ni iluongi ni nga to in jakanye erokamano ani luonga ni Victor Ochieng Wanga an jako chieko rayo to kenda puonje school marwa mara ya wuoi ma hapa Elka. Erokamano inya mwalimu Victor Wanga mangisiga pile kata sane nyakwaramoga Wanga mwalimu teacher close ga mang'eny oyo matin lakini gima wacho en gima licha hinya wadwa chako mana gi penyo mambene wantie godo deche makauno ni endi mwalimu Victor adwa ni ngiswa ne machuok kaka mwalimu teacher bochuno ni ngato osom bochuno ni ngato dhi school eko bede jamoko loso mwandu gi somo ananeno ni gin gik ma dhi kanyakla nikech ka wang'iyo kuonde ma dier ng'enye thoth gin kuonde ma ji ok osome nikech somo ema golo dhiere miere kendo golo dhier kuom dhano anya wacho ni kana tin kane wuora owewa ka wan nyithi kiye higa 89 to kendo mama na bocha konindo higa 96 gima nanya paro mane mama wakono ni ka chieng' moro somo to chieng' moro ine yud kata thuolo mondo ji oneni kata mane piny mangima kawuono donge jokanyana nena ka nikech somo aja puonj matiego nyithindo mondo gisom an ge adwa wacho ni gima neno ka muhimu ni kokwa somo kendo kokwa dhi mbele gi somo to dhier bro medore koro an adwaro mana siro ni somo ema bogolo dhier ka nyathi odhi sikul to botiyo gi wiye kendo gi pache mondo many mwandu aidho yudo tich mondo ti or koko yudo tich to nyalo chako tije moro nyathi modhi sikul nyang'eyo kata ni kata kariemba piko ni tayudo siling 500 wakane 100 kata kane 200 mondo anyalo timo go gimoro machielo kata tergo nyathina e sikul kata ng'iewo go yath kata ng'iewo go gimoro ma inya chame oda ng'amodhi sikul bro ng'eyo ni to balance diet en ang'o obong'e ni kata kalote mang'iewo matin tang'iewo go mena mo matin to mogo be nitie tutungu koro achamo balance diet kata kok anya afford ring'o adiera ka ok somo to kata piny luodi koro koluorwa king'iyo piny game kocha kuma ne odera kango ojiwo ji mondo some hapa ni mane gwenge ma kata professor Sudhure kuonde ma professor Omore mago ageni ae to gi several other people ma e piny no ero nikech kok somo to dikoro wan kure inya paro kata mana wuoda lego Barack Obama senior kane odhi e somo piny America to romo gi nyadendi mamin Obama ni to donge omiyo wayudo president mokwongo e piny luo American president manigi rembe jokanyana koro ka ok somo apani mago doko timore to kendo abro jiwo ni mondo ji osom ana wuoyo gi jotelo te manie piny Nyanza kendo piny luo ochakre from jaduong' gweng' nyaka governors ni nyithindo madwaro somo mondo tere skunde kendo somo ing'eni ok rum somo ing'eni en gimi somo nyaka chieng' moro itho nikech king'iyo kata mana kaka gik moko lokore e piny kawuono ne nitie ndalo mano kinya bedo kata gi video call to kawuono je timo video to dani moro mok nong'e video cha to kikete video kata through WhatsApp ni mondo
owuok gi nyakware moro man loka donge mano bo somo soma mondo ket credit chande digits mag airtime donge nyaka ong'e ni ma 1 2 3 kata nyaka 10 mondo credit cha odonji koro kawadoke wach ma wacho ni somo be nyalo kelo mwandu kamano aneno ni somo nyalo kelo mwandu mathoth nikech kama ji osome kata kwecho bro dok piny ng'ato bong'e ni yawa kata beno kadhi sikul to wadhi e puodho mondo apur nyanya moro tadhi use kayudo ohala tatimo ga 1 2 nyithinda somo achiemo gimoro amora dhi mbele ng'amo somo bi ng'e tiyo gi pesa to jowa moko somo ok ni wawacho ni koro kisomo to ok inyal loso mwandu anyalo paro wuod kochiawa moro manosenindo ni luongo ni Otieno ni nochako kamoro Lare mano yawo businesses ahinya kendo nobedo ja moka ahinya to sombe nokoingo kata class 8 mano ne challenge to bang'e akia gima notimore nikech okadwa nadonje ngimane ahinya but according to chunya ni kado bed ng'amo somo moingo kanyo to dawo yawo kata kambi makata konindo do medo gerore kendo joge do manage ohala nieri koro miya atemo jiwo ni somo nigi muhimu yes kendo somo kelo mwandu to on the contrary e piny Luo samoro jomosomo onge mwandu adwaro compare kata wuod Kiamba manobedo minister mar Ang'ongo jaduong' Njenga Karume tadwa chako compare gi be mosenindo Professor Uma Moga Makochiawa king'iyo pesa ma mwandu mane Njenga Karume oweyo to king'iyo gi mwandu ma Uma Moga oweyo nikech mano to wuod thurwa anyalo paro ni Professor Uma Moga tho ka watno jadhier mwandu ne onge ahinya to Njenga Karume to tho ka jamoko to mane professor to Njenga Karume ni ng'eni nokosomo malong'o nikech kiparo kata ka chieng' manobedo swanin gi ker Kibaki mondo bed minister kata Kiingereza ni nodwa tame Kiingereza ni nodwa tame ting'eni mwandu to en godo koro ing'eni kata ko kisomo to iloso mwandu maber tinyalo manyo jomosomo mondo manage ni godo koro anakwayo ni somo amakaluo winjo be ni bede makelo mwandu kikwa beda ni ya wasomo to en mwandu makobiro to rumo e yore moko to kwang'e ni to mwandu ni nyalo multiply nang'o mondo kata ka chieng' moro atho to nyikwaya diwacha ni magi mawuora noloso kata nyithinda diwacha ni yawa makaluo kacha daka ne kata mwandu wa majilaro an pok aneno joluo ma laro mwandu nikech ang'o nikech watho ka mwandu ni orumo koro agombo ni sombwa mondo bed gi gimiluongo ni egalitarian in nature winjo bed gimoro ma utilitarian something that can manya kelo more wealth to our people nikech ka mwandu nitiere ting'eni kata jobathi bo bedo winjo much mwandu ni watchman moro mindiko jomikete puothe manya puro ng'ama ndiko rito ni dhok chande chak moro mowuok nyalo konyo nutrition mar gweng' ni jing'iewo mothechore matin ka in ng'amo somo to obedo gi mwandu erokamano yes nyakora Moga Jwang' mano mwalimu teacher kendo kono kanyo endo ni somo ber waduogo kanyo endo tadwa ni kuongo winje niya jito wacha ng'oko ka ewi somo somo ema kelo mwandu iwinjo pach mwalimu awinjo pach mwalimu teacher nyakora Moga Jwang' we wawinja ni joma nitiere oko to nene nang'o okochuno mondo dhi sikul mondo kokimeu e world kang'iyo nyaka ma China cha ok no dhi sikul lakini omeo gima ingo e lweti make gi teko ni te biro mi meu an penjo na adage nikech ang'o kata an owuon an gik mane form 4 level to nabire go siepna musewuogo kani mwachako tijni tich mar go wuoche rangi aso pi bende auso
wago wuoche rangi seche ma tij rangi ni piny jo estate gi nyalo biro mondo wausne gi pi to mano ok omini nyaka idhi skul eka nyalo timo tije bilago. Tije bilago gin gik miwuok tihero dichiel titimo ti succeed. Skul to ber to korka mwandu to skul okel mwandu ikelo gi chuny mar ng'ato mar bidii mare mar gimotimo mane manyalo kelo mwandu to skul bende nyaka ikete yien kich mwandu no bende nyalo timo kionge rieko to bende mwandu no kinyalo yudo. Koro skul bende gidhi together nyaka gidhi together nikech ng'ama literate ahinya bende ok nyalo bedo gi mwandu nikech ok obi ng'eyo kaka onyalo timo mwandu neno e yo maber ka ok ong'eyo rieko ma onyalo time godo. Ber ka ng'ato dhi skul mondo obed jamoko nikech sama idhi e skul miyi opportunity mar mondo i-manage your financial affairs. Nikech kok idhi e skul tiboro ni some people moko dhi e skul ok ochako gimoro kasto dhi to weyo on way kata kapo ni jamoko to ok idhi e skul tiboro neno ka mondo i-advance tidok chien gi moko mari. Koro I would appeal someone or advocate ni mondo ber ka ng'ato dhi e skul mondo ko bed jamoko. Somo ber moloyo lakini kok imede gi tich matek to orom kanono nikech kise somo miyudo karatese ma gin certificate nyaka koro iti matek gi certificate gini inya bedo gi certificate especially sani ke nyaka tich tin tich onge koro ok inyal beta ot ni rito mondo ndiki tich nikech in gi papers nyaka ibed ni itimo gimoro kapod irito tich. Ng'ato nyalo bedo nyamwandu ka odhi skul. School is more important mondo mi yud haki nyalo control mwandu ni. Nikech mondo mi mwandu bed kama kare nyaka ibed gi somo e wiye king'e haki itimo budgeting. At least control mwandu ni mondo bed safe. Mana kamano nyakwaro Mugaji Wanga mana endo pach jo piny e witwak mabende wantie godo odioche makauno niendi emane osechwalo ni kacha chande nyakwaro Mugaji Wanga bochuno ni ng'ato nyaka dhi skul eka bede jamoko. Tilo niendi marario wantie koda wendo mamarwa kaendi iluongo ni Victor Wanga mana endo mwalimu teacher mabendo lony e weche goeko mag somo ema watudre godo achiel kachiel mondo ng'iswa ne ratiro ere kako nego bedni waketo giniendi bochuno ni ng'ato som eka bed jamoko nyakwaro Mugaji Wanga. To kata kamano ingeni dhano ndike duoko antire kai nigi kungu nongo ni kungu Dominic Marawasi owacho ni somo gi mwandu gin gik mokariyo mopogore ng'ato nyalo bedo kod mwandu kata ka ok osomo lakini mwandu masomo okelo thothne budho nikech tach mitayego e yo makare mohingo mwandu mobiro abira kuom oteku mar hawi owacho ni mwandu mar somo is generational yani kidienje mag familia yude kata kamano duto dwaro ng'uono mar Nyasaye owacho ni en kayole erokamano ahinya ata kaneno kacha sandi iluongo ni Samuel Nyakwaro Lweny otuni hashtag Linda Mogika achiel kod Stella Brenda wan kod hawi kod kan nitie gweth ng'ato nyalo temo hawi kata hape kod skul lakini gweth to en mar Nyasaye kod bidii mar ng'ato kanyo skul ok ochuno. Mano Samuel Nyakwaro Lweny. An bende ka indigi paro mar Duncan Akendo. Duncan wacho ni piny masani onge mwandu miyudo ka okisomo. Chon ne somo ok ochuno ahinya nikech tije ne ng'eny miyudo ni kata ja class 4 nyalo timo. To sani kata ja university dhiro wheelbarrow kapod orito tich. Kolo. Koleke ka bende intie koda ote mantie kori kono nitie johera mag mbak ndalo mawuoyo kodwa ka Pamela Susan kantie owacho ni poch gi pakumba banotio tich matek Nyasaye mondo mede ndalo mar ariyo skul ok ochuno skul ok ochuno pesa nyalo yudo makato kisomo an Pamela kutoka Seme Alicia Emma wacho ni ok ochuno ni nyaka ng'ato som koko bed jamwandu ju inyalo rem kata class 7 Linto in gi mind maleo yot mondi meu kiseloso pesa kore nyalo medori knowledge Jacqueline Awuor wacho ni hawi loyo rieko ne an gi bro na morono gike class 3 to no chako biashara mar uso duma bange ene mano kuongo nyiewo nyamburko ogero plode koro hawi loyo rieko. Hello David. Yes. Machiegni Ramogi TV. Erokamano. Aha. So ochuno ni nyaka isome kibed jamo.
Kang'iyo maber. Mokwongo temani duok gik moko ariyo mopogore. Hello David. Hello. Awinji. Temani duok volume mar wang jowi mar piny matin mondo owinjre maber. Aseduok. Erokamano, koro miwa pachi. Gigi gin gik moko ariyo mopogore. Ang'eyo ni kede ng'iewo wuoche, to wuoche dhi gi rangi, gi brush. Somo, dhiang' ok oket ni dhi kod mwandu. Mwandu biro bira mayore, to somo biro mayore. To gimoro malink gi, en ni kane in kod somo, ing'eyo kaka inyalo control mwandu mari. Ayie kod ng'ato mondiko SMS kanyo endo ni nitiere mwandu manyalo biro ka mopore. And then nitiere mwandu ma somo kelo. En onyalo budho. To mopore to ok budhi. To gima nyaka wang'e ni somo nyalo kelo mwandu, to mwandu nyalo biro maonge somo. To somo bende ma king'iyo jodongo wa machon ne ok gidhi sikul, to ne gin kod mwandu ma mwandu gi pod nitiere nyaka sani. Tiende niya, the generation moyudo mwandu go eko oduogo ng'eyo kaka ginyalo control ang'owa mwandu. Mano inde paro manadwa ni mondo anyis japuonj mantiere kanyo no endo ne somo nyalo kelo mana kachumbari kaka inyalo tayo mwandu miseyudo kata kane okisomo. Erokamano. Erokamano David. Koso in gi penjo? An aonge penjo, ayudi maler kabisa. Acha kaneno ka bende wantie koda iluongo ni Ibrahim esime. Ibrahim, hello. Hello. Machiegni ahinya e chenro mar mbak ndalo. Nyinga Ibrahim Awite kaka iluonge no, agocho ka anti Bwezi Makueni. Machiegni ahinya. Winjo mbaka makawuono. Samora ahinya gi gima mwalimu wacho kanyo. Okay, gigi kanyakla. Kata kamano wan gi jodongo mang'eny motelo nwa moyudo mwandu kata koko dhi school. But iyudo ka mwandu kidogo ne gi chach ni matin nikech ok ne ginyal manage funds mane gin go to gi ohala mane gitimo nikech ne gi lack education. Koro aparo ni education is important. To mana kaka mwalimu owacho kanyo, wajoduo wasomo mang'eny, tiyudo ka mwandu waonge go mang'eny mohingo jomoko moa e pinje mopogore. Nikech iyudo ka joka osomo to gidwaro jok manyalo manage funds ma gin go. Koro aparo ni gigi dhi together. Kik wacha somo ahinya, mwandu no bende kik wawach ni nyalo yudo mwandu kokisomo, to kata wawach ni some kiyudo mwandu. Water gigi together. Though nitie bwana motelo kanyo mokwongo bwana Absalom Odhiambo. Owuoyo wi talent. Ogolo mfano maber kaka jowa ma yo festival gidhi ng'wech. Yen talent gi bedo recognized to giloso mwandu gi talent. To kiyudo kata giloso mwandu gi talent gin giwegi ging'eni kata so gisomo maber. Iyudo ka gindiko jok ma konyo gi manage funds ma gin go. Koro iyudo ka kameo ma gin go cha dhi nyime maber kata gionge somo kamano. To gi nyime to bende gisomo, ok ni gisomo gi kanyo gisomo giseng'eyo ni somo en important, ma kokisomo maber to kata ka in gi mwandu to onge kaka mwandu no nyalo medore. Mata kata kidhi tidhiare gi mwandu ni no te nyithindi modong' e dier. Koro paro ni gik moko ariyo gi gidhi together. Erokamano urai. Erokamano ahinya. Nyarochenga. Iwinja mano pach jawinjo. Kenda mor kabisa. Adwa ni wadhi ande ng'eni paro pogore. Mwalimu yudo kaka kamora mora nyaka yud ng'ama ohero gimoro kabisa. Aneno ka wantiere gi simu moro machielo kaka kwasoma. Hello. Ma kalaka ni kiki. Ero. Angi mana wacho. Mwandu gi school opogore. Awinji. Nikech jomoko yudo kata ka nitie jomo gi school. Udugo bedo gi nathi morie tiende. To kose tende kama. To joma no dhi school ga. Kama. Yani ko ginye ma joma no nyaka yo ma da kon digi mana giti joma no ko uso kata. Ina ya no. Kuro somo en ku por te apata. Erokamano. Mimi awacho kamano. Inyalo do kana ko ni dhi school. To mo kwa rumore mano ni mwandu moro. Kuro mwandu ne ka
Kisitieko skul. Ema kama chiemo ong'iew ni udi Kenya ben Kenya. Iwinjo. Awinji maber. Oko poni tieko skul to gimoro bende onge chiru ko nieri. Imi tieko skul ni idugi ke matindi piny ka lieke gi nyithindo. Awinji. Koro somo ok kel mwandu. Erokamano ahinya. En kubatisha. Erokamano. En kamano. Mwalimu. Mano pach jawinjo. Pach janeno. An gi ote moro kama gombo ni mwalimu winji. Gin ote ariyo. Gimomora ni wan gi mwalimu kawuono. Wanda ji mako ji. To chenro ni en mar ojende. To koro ojende mandiko gigi be. Iluongo ni Goreti Awuor Nyaradega. Owacho ni onge ndi. Hawilo rieko. Sani kimbele mari magoli oko. Jodigri oleo go tas e ot. Tich lweti nyalo goli oko moloyo gima ni somo. Somo to ber. Miyo iyudo owacho ni miyo iyudo language minyalo wuoyo go ganda te. But kirito ni chamo sombi ti ae ni rach. One certificate yueye kabat mus. Jua kali nyale. Owacho ni en Migori town opposite Equity Bank. Migori. Acha kaneno kata sanilo ni Lilian Ouma aneno ka omora hinya gi mwalimu teacher. Otone yie gi mwalimu Victor Wanga somo en gima duonga hinya kendo kelo mwandu ka oriu kod teach matek. Manendo Lilian Ouma. Otoni poch gi pak ne mwalimu teacher. Mwalimu wadhi break to kwa duogo. Koro wana chiel ka chiel ko tinya kwa maga jwang medikete wana embak ndalo ramo giti. Iri nene tie pota sani pota bende onge wadong mana goboke. Kosindoro bedo kamono moko makuta dotota mebete nyanyo moko yeso mate. Basa nyakwara boga jwang nyakusa wacho ni sombi emichamo ya wasombi emichamo. So wacho ni sanie wadong mana goboke certificate. Mwalimu aduogo iri. Tachako kanyo endo gi penjo. Mopenja kanyo endo. Ingeni chenro mar mbak ndalo ni en mar ojende. Nitie ojana maja higa 24. Owacho ni an ne ok adhi sikul, ne ok ayudo thuolo no, matene ni pesa notamoa. Ne en nyathi kich. To sani ogo jua kali. Enja higa 24. Openjo ni is it too late for me to go to school? Mano penjo maber ahinya. Ok en late. Nikech kawuono Kenya ma kawuono wan nyaka gi johiga 80 modok e sikul. Kane neno ndalo mane ker mar adek Mwai Kibaki noya oketo free primary education cha. E piny Lang'o ka kata piny Okuyu ka nuneno nyaka jodongo madok e sikul. Koro piny Luo ba gombo ni mondo jothurwa mondo dhiye odok e sikul. Maka onge adult education centers kaluo to mondo jotendwa mondo yawgi mondo ji odok e skunde mondo gisom. Ng'amo somo biro ng'eyo kata kaka oborito mwandu moseyudo no. Kendo oboneno ber somo mondo nyithinde bodhi e sikul. Iwinjo kata jangolo nyakusa kako konowa kendo mano awinjo komora kendo miya ilo. Makendo chieng' moro luonge ka mondo owerno wendno wamiele kar kae nikech adiera kok somo. Kok somo to dhier nyalo pong'o pacho. Kendo miere ma ji nosome kendo ji otwe chunygi e miere masani koro e miere madewachi. Kachako ng'iyo kata dala ka Jaramogi, dala ge Raila Odinga. Donge sani koro en engineer, oburu cha daktari. Kadok somo di koro en wuoyi mathuon machung' kata mbele ji mondo okwa ji kura. Owacho gi language man, odhi kwa kura gi dholuo. Koro somo en gima muhimu. To gima gombo ni mondo koro wang'ini to sombwani. Bo kelo mwandu. To kosekelo mwandu, be wang'e rito mwandu. Gima nene piny kaluo ma ok mora ni wan gi vast resources. Wan gi puothe. Wan gi nam. Gik modhuro to mondo opur puothe gi eki. We believe ni ng'amo somo ko winjo be ni mulo gik moko kata dhi puodho. They don't want to soil their hands. An challenge dalo moko na dhi e piny Kiaru. Wuoyi moro mane wasomo go kawuono mjumbe ma Kiaru ni luongo ni Ndindi Nyoro.
Ndindi nyoro ni nochako ka ene university to chako ma weche mag shares gi to kana dhi dala gi to opuro dhok ne kanyo. Mwandu nitiere. To kawacho ni kaluo to onge. Jathurwa moro nitiere mochako kar dhok. Moketo nyaka biogas magas gini mitedo ge udi. Wuok mana mwandu ne uoyo nere. Adiera ji oket somo to somo ni wakete mondo okel mwandu. Somo makelo mwandu en ni kata jo tendwa. Uwinjo nene ya jatelo ne e puodho. Jatelo timo kama ok ni ka jatelo nitie to ji opongo pacho masao chiko tieno ji osechopo. Mwalimu Wanga atima mos makende abo ngadi matin tu niketane no ka bende sama yo wakaendi. E penyo mogik kapok watieko chenro. Nitie jogo manigi mich mabende wacho ni talanta. Osomo lakini entie school kata neto bet okobera hinya isomo kaindi lakini entie gi mich kata mana talanta. Onyagoyo pira, onyalo ringo yono makare. En puonj mane kata mana ere kaka inyalo jiwo ojana niendi. Korka somo to okobera hinya lakini mich ma entie godo kata mana talanta en mich mabera hinya. In fact yudo ka somo no nyathi nyaka otami ata machuth. Otami chuth. To kogi keke ka sangwech en mbele. Namba 1 ni wer en mbele kabisa. Mwalimu joma nigi talanta. Talanta ni nyaka wangi kaka wachore malo. Nikech ka wangiyo adwa chiwo ranyisi mar kijana matin Michael Olunga ma wuod Kabondo. Nochako go opira ka en skundwa ma Pael kane. To kendo ne en jatugo maber modhi e national team masani koro go opira across board. Koro talent ni uwinjo bende be wangiyo kaka wanyakele malo. Kendo waseneno jotelo matimo kamano. Aneno kata thurwa Homa Bay kacha nyadendi ma women rep ma Homa Bay County ni osebedo gi Mama County sports tournament. Mwagombo ni from there gikawe talents moko mondo donje clubs. To kagi se donje clubs to clubs gibedo registered. Manyalo gocho moko nya donje Gor Mahia, moko nya donje Arambe, moko nya dhi kata pinje maoko. Koro agombo ni mondo sports academy uwinjo bede thurwa. Erokamano. The governor ka governor from Siaya to Kisumu to Migori to Homa Bay. Wabed gi kama wanyalo mentor talents. To apart from that, kikwangi uru mopira kende. Ya omena mawacha mocha donge wan joma strong manyaringo. Gik moko kata kaka karate gik makamago mabele mane Congestina temoka. Donge wanyatimo. Mago talents to mago be kelo mamwandu. Ikech samo chuli royalty chande kidhi ringo to yudo kata million praboro. Dong million praboro ni wanyagero go kata Homa Bay akacha. Wanyagero go sia akacha. Jogiang gini bro inwa ji kendo bondiko ji mang'eny. Koro mwandu ni bedo gi multiplier effect. Miwinje nyaka gi japiko moro bo winjo ni pesa moro ni gweng'wa ka. Kaeto duoko dhier piny. To kendo mano be connected gi somo seche ma ng'ato osebedo gi talanta no koko dhi sikul. Tineno ka ng'ato nigi manager mare makonye manage gi. Ginyane kata jolang'o moko maringo ka. Thothgi samoro ko dhi sikul to gin gi jok ma manage gi. To ka ing'eng'wech timedo gi somo. Don koro you can even manage yourself. Kabisa. An koro somo to okabidok chien kakono jowani wasomuru matek. To ka wasesomo to wabed gi mwandu. To mwandu ni be wangi kaka irito. An japuonj kwano gi business. Ka wapuonjo ala to wakono ji ni register company kata kuchako partnership moro. Kambi ng'eni ke register to kata inindo. To en agoing concern manyawe ji to manage nima gimane iketo kenge ma nyithindi pod nya benefit gibedo shareholders to gik makamago timore. Erokamano mwalimu. Achuna niko rang'adi nikech aneno ka koro time marwa. Mbaka dine mate. Pod wabro luongi, pod wabro dwaro ni mondi bi imbek kodwa kabisa kaka mwalimu. Nikech en mar yudhe. To wadwa ni yudhe gi ogerne nikech gine jotelo makiny. Ojende nyaka gere. Nyakwara moga jwang. Iwinjo kaka mwalimu wacho. Achamo somba. Kenda mor kabisa. Ana chamo somba. Kechilendo no emana somo. Nyakora moga jwang. In kijana mang'ia kikibed piny. Kopo ni lonye gimoro. Gimilonye no timatima to bed king'e ni somo to ber. Katibe iriembo mana pengni no. Riemba pengno. Lakini manye kamoro.
iyudi akili moro matin, iyude kata kaka inyalo sign check, kaka inyalo ndiki, kaka inyalo timo achiel ariyo adek, somo ber. Kaka inyalo giketo pesa kata ba. Erokamano nya mwalimu Ticha. An kaka Lindra Muginya Nyakach nyaro chienga. Adwa loso gi nyidenigo eko kata mana yawuot onagi mabende bet somo no kadho gi. Onge iga e somo. Ibede ni nje igni 50 kata igni 60 somo okoyiero iga. Dog school mondi iyud somo makare eka dibedi ng'ama kare. Mana kamano luonga ni Stella Brenda Ochieng, Lin Ramogi Nyar Nyakach. DJ Kelo instrumental kawachoni ni somo onge gikone warad kendo kinya. Oritu Masani.